ng'eto makamano e kinde manogole nwaneno ka nosegole to odiochieng' maluwe LSK noluongo romo kendo noluongo presa ka koro gikwedo wach makamano to ng'e ni nyaka sani counties nitiere kod gope mago kinde mago mag private law firms madirom bilion 183 omenda makore lach ahinya makoro nyalo miyo okinde moko hinyore kata bedo kod dang'ni mar paro kalure ni chemo kionge pesa ofuki to kiparo gowi manindo oko en gino malit ahinya ng'eto makamae korka kodi nene nang'o wakilo Yuga. Erokamano Joyce. Ng'eto ni okapar ka nitie okil moro amora mokawe mayot. Wakawe malit nikech iyudo ka nitiere gima waluongo ni contract. To contract kisebedo go gi ng'ato to it is very binding on just you. Koro kiyudo ka court kendo dwaro donje to in isetimo tiji to koro kama koro ni onego bed ni chuli to koro kendo court dwa chako ndiko contract no. Ineno kama nok donjnwa maber to kendo aneno ka ng'eto no kata case no okoyot kako nenore no. In fact it was very unnecessary. Katiba wa already one gi means and mechanisms ma counties nyalo run themselves, accountability and finance management, already all that is provided for. Koro aneno ka it was a very harsh kendo unnecessary judgment ruling. Korka kori wakili Gor. Erokamano yie gi gima wakilo osewacho. Ileno ni apani kamunjo beno akuongo go ni wakinde gin jo Kenya. Wakinde ma Kenya gin jo Kenya mana kaka un bende jo piny, jo nurses, jo doctors. Koro jowega bedo gi gimoro ni wakinde gin jok moko ma